Jolupo mag omena dho wath Masuri ywago lal magiyudo ma ikelo kod luoch mabende koro tamo omena tuo e kindeni mabende giwacho ni kwan omena osedok piny e nam Lolwe. Jolupo gi koteleng gi jakom dho wath Masuri Hesbon Ouko wacho ni jolupo mag omena sani winjo matek. Giwacho ni ber ka piny owacho konyogi yudo masin matuoyo omena mabende nyalo resogi e kinde luoch. Jolupo giwacho ni dok piny mar omena nyalo bedo ni biro kaluwore kod lokruok ma kor lwasi kod medruok ma kwan jolupo mag omena e nam Lolwe. Dho wath Masuri nyaka sani nitiere kod yiedhi maluwo omena maromo 120. Wasebet kwa wacho wach mar dryer system to pod ok wayudo. Adieri makende ni ne jo county through organization moro no biro timo piloting project. It is here with us here. To ok onyal sustain omena nikech yieth omena mantie ka are 120 something boats. Over 100 boats maluwo omena. Koro pek ne gima no keti ni mondo o chal gima tuo omena. Macha nyalo tuo traf achiel. Mamano is very low. Onge gima nyalo timo kata chiel. Medruok nitiere ahinya mar yiedhi ka achiel ji be omedo nyuolre omiyo rech odok piny kaluwore kaka nwapime ndalo mokalo. Kaka ranyisi kuom yie achiel mane dhi nam to ne nyalo yudo ka seche moko ka en omena to omena nyalo donjo kata trefe 10 gi wiye 20 gi wiye. To sani nyalo yudo ka odonjo mana tabla ma seche moko ok nyal konyo. Kodonjo tabla kata beach to demand to ni malo. Iyudo ka fulusa ni malo maingo omena to chiche to koro onge. Omena osebedo ka onge madhi madweche 2 mangima to fulusa osebedo ka biro. Fulusa moro biro mang'eny makata joma ka onge. Ung'eyo ni ka koth ok chue to samoro omena ok kwa maber.